Nyambaga, Ramogi TV. Piny Kenya osebedo ka wito omenda maromo shillings bilion 2.8 pile ka pile kaluwore gi ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime pacho ka. Ma en kaluwore gi riwruok mar kembe mathedho mwandu KAM. Mabiro seche ma chenro mag ohala noduogo e wang'e chuny boma ma Nairobi. Ka ng'anyo ne ok otimore chuny boma no kaka ne jomoko geno kaluwore gi chenro mar ng'anyo manoketi gi kweth mar Azimio. Lydia Okeyo nigi mathoth. Riwruok mar kembe mathedho mwandu e pacho ka Kenya Association of Manufacturers KAM oyango ni piny Kenya osebedo ka wito omenda maromo shillings bilion 2.8 pile ka pile e bero mwandu kaluwore gi ng'anyo mosebedo ka ibagi pacho ka. Business have not been spared either with reports of damages and loss of properties such as vehicles, offices, shops, infrastructure and outlets. This translates to approximately 2.86 billion shillings daily in value addition. Therefore, the country stands to lose up to 2.86 billion shillings daily if the protests continue to disrupt businesses as we have witnessed in the last 2 weeks. Jakom KAM Rajan Shah kwayo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi otigi yore mamoko chwalo ng'ur magi na piny owacho machalo kaka doho nikech ng'anyo to medo mana ketho chumi mathur kama sani ni e wichonge. We urge the government and Azimio la Umoja to lead from the front and strive to resolve this stalemate using peaceful means such as dialogue and any other means provided for by the Constitution. As it is, we are in a lose-lose situation. There is no winner in this scenario. E chuny boma ma Nairobi, chenro mag ohala ne odhi mbele ka ng'anyo mane geno bagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chuny boma no bare. Nyakora Mugajiwang, ma en puodho mong'ere kaka Jivanji, wabendo tisi ni Jivanji Garden, kanyo wabendo winjo bed ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod johera gi romoe e kinde mano bag ng'anyo e pacho ka. Kata kamano, romo mantiere ka en mano mar obila mabendo goyo tach kendo gibeda kicha mana onegi rakore gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi johera gi ponono negi thinyore e chuny boma ma Nairobi. Johala e chuny boma ma Nairobi kata kamano ywago tin mar yuto kod pek mar ngima e seche mathoth jong'iewo bende pod luor chopo e chuny boma no kaluwore gi ng'anyo go. Ji ng'anyo nikech odenyo, ji ok ng'any ni ji mor. Ere ng'ama koduoko mogo piny onge ng'ama nyalo ng'anyo. Wach kia tax magikelo mang'eny ji overtax wa. Sani nyaka na monde tich ka kata siling masama konge. Ticha iketo ji gi koko gi ma ti gi wuondo ji. Ohala osebedo matek nikech jogi ok bi nikech ka giwinjo ka ng'anyo nitie to onge kamoro ma ginyalo bire nikech giluor. Gombo mar gien mondo jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga obed kod winjruok mondo miko obedie kendo ganda obed thuolo mar tawo chenro gi mapile. Tusipokuja kazini hatuna pesa. Kwa hivyo ikiendelea namna hii itatudhuru kabisa. Ile labda tungesema ni hawa viongozi wawili wakae chini. Kwa sababu hapa tunaona hakuna hata mshindi. Sisi wa Kenya ndio tunaumia. Joma noko yiere gi jomo yiere o treat gi kaka joka ng'ata chiel en sign of unity e piny ka. Ok ni no yiere gi ji ari adego ni kata mana joge ma wacho ni ok dwar maandamano go bodenyo ji odenyo duto. Baba to gimanyalo nyise eto ne ana yiere to siga bet ko fight nwa to wan jo Kenya ok wahere. Koro no yweyo tu. Koro mo 2027 kendo duogo wa yiere. Luoro pod nitie ni ponono ni ng'anyo go dhi mbele pacho ka uchumi mathur ka kidek donjo kamarach e seche mathoth oganda to pod medo mana ywago pek mar ngima kod meto mar osuru. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto